Bethwel Kapere owuok oko mar kwedo wach bedo ni gen gi tudruok moro amora kod kambi moro motisi ni Springmark Investment Limited mar Ambrose Abuti mayangore ne owuondo jopiny mathoth ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu kendo gikone gilal gi milionde modhuro mag omenda. Moko kuom jodak ma Eldoret mane oketo pesa gi e kambino to medo yuago lal ma giyudo ka giseyo jotend kanisa mar Dominion mayudore Eldoret kuom jiwogi mondo giket pesa gi e kambino. Joyce Oduor gi ler mar wachni. E gwenge mag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu, waromo gi William Gutembe, achiel kuom jodak ma kaunti no, masani yuaga ng'e tok lalo omenda mathoth kokale kambi mar Springmark Investment Limited mar Ambrose Abuti mane owuondogi ni pesa gi biro nyuolo pesa moko mathoth. Gutembe wacho ni moko kuom gi ne okawo nyaka hola to nyaka sani pesa gi olal miru. Tuliweka pesa bila ya kuambia mabibi zetu, wengine hawakuambia mabwana zetu, wengine tuliomba pesa tukatoa kwa watu ambao tunasema ni ya kwamba marafiki. You introduced friends. So they are on our neck like, bring Ambrose, wewe ndio chanzo ya ishi. Gutembe ma en mana achiel kuom jodak ma Eldoret makwano lal mathoth, seyo jodolo mag kanisa mar Dominion manie kar dak ma Action e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu kuom siko kasogi mondo giket pesa gi e kambino. Ushawishi wa kanisa la Dominion. Mababa zetu wa kiroho walituingisha kwa shimo, na si at ilifanyiwa nje, ilifanyiwa kanisani. Na nasema nyinyi wote nataka mwekeze. Unaanza kusikia watu wa 1 million simameni mwekeze hapo 2 million, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bende olero ni Ambrose ne nigi oboke duto nyaka mayange kaka jal manyalo golo omenda mathoth kowuok e agulu mar bengi, to gino madhiero gi nono en kaka ne oyudo oboke go duto to kara nen mana chuth mane owuok oko mar mayo jopinya. Unajua kitu ambacho kinanishangaza ni ya kwamba Ambrose alikuwa mpaka na certificate ya capital market ya Nairobi Forex ya Kenya hapo nayo. Namba 2 alikuwa mpaka na license ya county. Namba 3 alikuwa na transact on a daily basis over 5 million. Kwa hivyo alikuwa na barua kutoka kwa Central Bank, approval ya Central Bank ya kwamba you can transact from the bank over 5 mpaka limit ya 5 million. Sasa sisi tunachezwa kwa sababu hizi institutions zote zina intelligence yao kujua mtu ni sawa, mtu sio sawa. Okil Bethwel Kapere maliekorini netiyo machiegni kod Ambrose Abuti owuok oko mar kwedo tudruok moro amora gi kambi mar Ambrose kowacho ni ne omiye mana tich mar loso raka mane imiyo joma ne keto pesa mondo onyuolre. Ambrose company is purely independent. It has nothing to do with this law firm. There's no money trail through here. No one paid any money through this company. Everything else was done through Ambrose. Okil Kapere bende olero ni onge pesa mora mora mane ichulo kokale kambi mare mar okil, kolero ni ne oyango mana jogo ma Ambrose ochulo. The same way he used to handle his clients at a personal level, that is the same way we. The only thing I was ever requested to do was once he made payments in between, was to draw an acknowledgement that this client has been paid this much. And that is purely within my rights as an advocate, because I have the agreement. Jogo mane Ambrose olal kod omenda magi koro kwayo sirikal mondo konygi e yudo ratiro magi. Serikali haiwezi kuambia kwamba hatujui mtu mahali hapo. Serikali inajua mahali yako. Lakini nani anamfunika Eldoret? Joyce Oduor, Ramogi TV. Johala